To lakini gima nyaka walan lesson manyaka jo piny lan kata jo serikal lan wachni omiyo anakwayo ni ji omak gini motegno. Kik bed ni chieng' moro kendo wane janyuol moro ka ywak kaka wuon Albert Oyoo. Meshak oseywak nyathine achiel kende. To pi wang' Meshak ni kik bed no kendo chieng' moro obet gi Meshak moro maboywak kama ini. To the only way monyalo neno ni maendi ok otimore en ka waneno ni gini oluwe nyaka gi kupni mare bodonjne jogi. Jok motimo gigi nyaka wuogi apis nyaka donjnegi. Mane ka bro bedo ranyisi ni mbele kaendi gini ok ane timre ne janyuol moro kendo. To kendo atieko kawacho niya, kane jothurwa kik ng'ato tem keto siasa e wechegi. Maendi en wach mar tho. Jomoko temo wacho ni jomoko biro gini wach siasa. Gik bedo wach siasa. Gini obed abeda ni wamanyo ratiro ne wuodwa mothoni. To ratiro mwadhi yudo ni en ratiro makonyo ja Kenya moro amora. Kik gini chieng' ne timre. Erokamano ahinya. Mano Willis Otieno Okil to gi Tom Nduku men jalony e weche mag arita. Erokamano ahinya kuom weche buch jopiny kawuono. Mane kama wawe chenro moro mar buch jopiny olore kanyo waduoko nu. Erokamano ahinya kuom jogo temo seoronwa ote margi Ramogi TV ka. Unind maber jokamano kaka pile. Nyinga Trevor Ombija, Jandeng Opanga, Jonyakach, Dendon Ombija Tai, Anyakwar Guok, Ochapes. Man Nyasaye gwedhi na jokamano.